Ya koro mogero kamano kuom kete Ramogi TV tarik 1 dwe mar adek higa mag 2025. Tielo mokwongo miyudo weche manyien dwe mar adek higa ni. Wantiere kod mathoth mwaikoni ka magi weche ma wamiyo pek. They gave up money from their payslips, and TSC is here. And noting that they are the heaviest lifters of SHA, because they still pay 2.7%. Riwruok mar jopuonj Kuppet dwaro mondo piny owacho ber chenro mag thieth e bwo okumba mar thieth mar SHA. Sisi tunalia, ndio sasa unaona tena hawakuja kwa uniform. They were ni ordinary. Ndio sasa wanakuja na hizo tochi zao kubwa kubwa kumulika nini. Ndio vile serikali inatakana tuishi na serikali kweli. Zes magobila moket sendo bila masega no idore kama tek odiochieng' manyoro bang' jopiny mondo to sendo bila no kadwaro mondo daro bila medruok manjore e gwengego. Skunde mathoth e kaunti ma Baringo kadhi achiedh nadi mopogore opogore kalwero kod lwasi marach ma jopuonjre some. Erokamano kuom yora Ramogi TV mondo miwami weche manyien. Nyinga Ochieng' Emmanuel kawachako registrar ma duond bura e pacho ka Anderitu koro jiwo od bura mamalo mondo mi otim lokruoge mowinjore ne chike matayo yiero e thurka kaka achiel kuom yore mag neno ni counties duto ocholo jal mochung' ne jogo ma nigi ng'ol. Kolosi kinde mane giyawo yanga pisi manyien mar ndiko duond buche boma Kitale, rito no yango ni sani counties 21 kuom 47 onge kod ng'atno mochung' kendo malose lo jogo mane gi ng'ol. Omedo jiwo duond buche mondo chiw thuolo marom ne rowere, yawuoyi kod joma mine mar ni kwan joma mine mimiyo thuolo matelo pod ni piny. Jamii moja inaitwa disability zimekuwa zikibaguliwa na political parties. Here as we speak to Trans County hatuna disability representative in the assembly. Tulipopiga nduru mwisho napata hizo viti zinauzwa. Unaambia leta milioni 2 ya pata leader, leta sijui ngapi ya nani ndio uweze kupata nomination. Kwa hivyo inakuwa shida. But unfortunately, currently as we speak, we have 21 counties that do not have persons with disability. Trans Nzoia being one of them. I think it is the high time we do a reform, a legal reform, to make it mandatory that every county should at least have one person with disability who is representing the needs of persons with disability. But I am requesting that as you do your political business, can we entrench, can we mainstream adherence to the rule of law? We are now starting to see political temperatures going up. And as security apparatus, we're asking ourselves, how do we best prepare to manage the situation? Obila ne omonjo nyasi ma sidho gudu e mbalariany ma Northwestern Christian e boma Mombasa mandhio jopuonjre moingo 100 kendo tere sendo obila manyali. Pisas ma ukwach kich wacho ni mbalariany no ok oyangi kod duol matayo somo mamalo. Duol no ne ochako timo nonro e mbalariany bang' ka ne gichiwo digri ne jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi. Isaac Okech lero no mathoth. Ne gichopo Mombasa ka giwuok kuonde mopogore e nyasi mar choyo gudu ne kit somo ma opogore. Kata kamano lek margi ne ok ochopo kare bang' ka obila ne ochopo mi oluoro ka. I want to declare this a crime scene. And anybody in a gown should remain seated until we finish all our process. Apisano mar okwach kich kaneno ni onge jal mabiro wuok e obadho margi. Luoro kod achiedh nadi ka koro kwako jopuonjre ka familia magi mane ochopo e nyasi oyud kod buok. Ka moko kuomgi koro tero alam ne ruoth. Otese gi gin ranyisi ma oromo. Ne obila ni chenro ni ochopo e giko ne jogo mane chuoyo gudu. Ng'ato bang' nyawadgi ne omak mi okete nyamburko mar obila mi ochop gi e tresendo obila manyali mondo mi okwach kich thuolo mar dhi mbele kod nonro. Duol matayo somo mamalo pachoka
wacho ni mbalariany ma Northwestern poko ndikore kendo okoyange e golo otese mag puonj pachoka. Tumeweza kuwashika kwa sababu kama sheria yetu ya University Act inavyosema ni kinyume cha sheria kujidai kwamba wewe ni chuo kikuu na wewe hujapewa kibali. We have flagged some of these institutions. But in spite of this institution being flagged as not accredited, they continue to do so. So we feel that something needs to be done. So Magiti Morema na dweche ariyo kende, banka jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi, ne omi digri kod mbalariany ni. Ndio hatua ambayo leo tumeifikia mwisho wake, hatima yake. Lakini ni kama ukisema kwamba mwizi akiwa anaiba kuku kijijini kwa siku nyingi alafu hashikwi, siku nyingine amuibie mzee mmoja na yule mzee amkamate, mtamuuliza kwa nini mlikuwa hamjamkamata huyu mwizi mapema? Basi ndio hivyo. The Universities Act is very clear that it's a crime, it is punishable, and the fines are there. So it's likely that if you are found guilty, then you would face the law, and those could be some of the implications. Achije gi biro chop e do juma manyien, ka nonro matut igeno ni biro tim e wi jogo ma otenore kod wachni, ka achiel kod kuonde tiegruok mamoko 15 ma ichich ni ok oyangi. Isaac Okech, Ramogi TV. Jotend dinde ma opogore kaunti ma Isiolo okwayo piny owacho mondo oket omenda e budget mabiro neno ni omenda ochopo e skunde mondo fuong pek ne jotend skunde mani kod kinde matek chulo gope mag mwandu ma itiyogo. Kane gilose nyasi mokwongo manokelo kanyakla jokanyo ne sekta ma somo wuok e kaunti no, jotend dinde go kotele kod jatend Isiolo Interfaith Network Sheikh Ahmed kod jagoro Bishop Professor Stephen Kalunyo olero ni nitiere dwaro ma piny owacho mondo okete okang' manyime chiwo omenda ne skunde maneno jopuonjre ahinya to mawuok e udi ma ochan korem somo. Serikali kuu ni lazima iwajibike kwa sababu hawa ndio wako na rasilimali, na hatutaki muda ya walimu na ya watoto ipotee kwa sababu ya hiyo rasilimali kukosekana. Lazima serikali ijipange kwa njia nzuri ili watoto hao maisha yao isikatizike. Tunazungumzia maisha ya watoto. Tunajua hata viongozi wetu ambao ni viongozi wa kitaifa wako na watoto, na bila shaka hata hawa hawangefurahia watoto wao wakuwe na kasoro kwa sababu ya kukosa mchango wa serikali katika shule zetu. Hapo awali tumekuwa tukitegemea sana tu sponsors na watu wachache, wafadhili wachache wale wamekuwa na wakisaidia mambo ya elimu, lakini sasa tunaomba ushirikiano mzuri kati ya national government na county government kuhakikisha kwamba ile basara ambayo tunapata inagawa kwa usawa, kuhakikisha kwamba yule mtoto kabisa anahitaji abaki bila kusaidika. The ministry has done the capitation, has disbursed the capitation of 25%, and they were supposed to do 50%. We met the cabinet secretary last week, but one, and he is promising that he will be able to deliver. So we ask him to liaise with the treasury so that we can be able to have the other 25%. Riwruok mar jopuonj Kuppet kwayo piny owacho mondo med bero kumba thieth man manyien mar SHA ka giywak ni jopuonj ma bende osebedo ka chwalo omenda mathoth ne kuma mar thieth no ok osebedo ka yudo thieth e yo makare. Kane gitwak e kinde iko mar jakom mar KEPSA Johnson Nzioka e gwenge mag Kasolongo e Machakos County, jatend bura ma Muhaya Omboko Milemba ma bende en jakom mar Kuppet pacho ka oyango ni jopuonj kadhe midhiero mathoth ka gimanyo thieth. Kaluwore ni okumba thieth ma SHA osebedo gi ng'ikruok mathoth chakre nochak tich ayanga higa mokalo. Jatendno bende omedo seyo piny owacho kuom rem chulo jopuonj manochung' ne piny ma higa mokalo. Kata kamano, jagoro mong'ere migawo mar somo Belio Kipsang oyango ni omenda go ne osechwal ne jopuonj go chieng' tich ang'wen jumani. University classmates, in knowing that he's brave, that we don't want teachers of Kenya to join the private hospitals in any way. And I've already talked to the chairman of the education committee, because the medical cover for the teachers is wobbling, despite the fact these are the people who gave up their medical cover to have the now medical cover they are having. They gave up money from their pay slips, and TSC is here.
And noting that they are the heaviest lifters of SHA because they still pay 2.7%. You cannot afford to have such people not have a medical cover. Nzioka would have said that. And also, I'm sure Nzioka would have said that capitation to our schools, now the PS you are here, yes, this is my business. Nzioka is down, I must speak for him. That our schools need capitation and the PS is here. And therefore I don't need to belabor that let capitation go to schools. When everybody was worried about the transition from grade 8 to grade 9, I had an engagement with Nzioka on Sunday, 5th of January. And he gave me the assurance that, PS, tomorrow our children will settle down well in grade 9. From, I know Mheshimiwa Milemba talked about our examiners and the contracted professionals. I want to confirm that yesterday and part of today, we have paid all the obligations to our contracted professionals, our teachers, and everybody who participated in the examinations of the 2024. Enkora mugiro kamano kumedo bedo kode chenro mar migago bedo kwa kaw yoyo mokwongo kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth ma waikoni. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Maen richo maduong' ahinya. To kapar ka Nyasaye biro ng'uno ni kata matin kuom richo ni. Iketo nyathi matin maonge richo e lweny maduong' ma inigoyo kaeni. Mano nang'o Raj? Ere kaka un ji ariyo unyalo dhi e nyasino? Halen kik gidhi nang'o? Nikech asetieko chiemo donge ibiro werna. Wer? Ibo werna wer mahero. In suda ne mabor gi babana. Sen! Indulge in the moment. Every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Erokamano kumedo ketera mogitivi wadhi nyime. Skunde mathoth e kaunti ma Baringo kadho achiedh ndadhi mopogore opogore kamoting'o nok mar klese, nok mar kombe ma jopuonjre bedoe kaachiel kod nok mag gige somo mamoko. Sub county ma Tiaty ema skunde mathoth kadho achiedh ndadhi mathoth gi machuno jopuonjre mondo mi obed e kinde mag somo oko e tie yiende. Sharon Ong'ao nigi ler. Luasi makare mag gode ma Tiaty nyalo wuondo ng'ato ni onge achiedh nade e alworane. Kata kamano, limbe marwa terowa e skund primar ma Doho mantiere division mong'ere kaka Koloa. Skundni manochake higa mar 2014 gi kwan jopuonjre 250 en achiel kuom skunde mathoth e gweng'ni mantiere gi achiedh nade mathoth moriwo nok mag klese. E skundni, nyithindo mantiere grade 1, grade 2 kaachiel gi grade mar 3 ipuonjo e bwo yiende ka gibede kite. Nyithindo mantiere grade 4 gi grade mar 5 riwo klas 1 kendo gibedo ka ging'iyore. Jopuonje skundni onge gi kama gibede.
okang' mochuno gi loso apise e bwo yiende. Ka jopuonje yudo achiedh nade ka samoro auka nitiere mapek kata yamo mapek, chuno gi mar mondo migiriw klese gi nyithindo kinde ma koth chwe. Caroline Chebutibina, japuonj mar grade 2, wacho ni jopuonjre mawuok e skunde chuno gi mar mondo gibed oko e kite, wirane nok mag kombe, bende gisome bwo yiende kaluwore gi nok mag klese. Kinde ma chieng' reny mang'eny, chuno gi mar dar mondo girang tipo ma ginyalo bede. Caroline medo ni jopuonjre mantiere ka chuno gi mar mondo giti kod bembegi e yor teno bugegi e kinde ma gindiko. Jopuonj mantiere e skundni oriwo mana jopuonje 4 mondik kod TSC mapuonjo nyithind ECD nyaka grade mar 6. Nok mar jopuonje ochuno skundni mar mondo ndike tich jopuonjre manotieko klas 12 mochiwore mondo konygi e puonjo. Sometimes tunaita wale wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 4 waje watusaidie kama volunteers. Na kwa muhula huu imekuwa changamoto kwa sisi kwa sababu wengi wao wameweza kujiunga na vyuo vikuu. Tukiwa huku tunatumia lugha ya mama kama language of communication. Kwa sababu hao watoto wametoka kule ndani ya kijiji, hawajui lugha yoyote. So tunaanzia na ile lugha yenye tunaelewana na wao. Mpaka mahali tumefikia, wanapofika grade ya 3, utapata lugha inaanza kubadilika wakiwa pale grade ya 3. Kwa sababu wameanza kuzoea vizuri environment. Na utapata wale walimu ambao si lugha ya Kalenjin waka na changamoto sana. Charles Chasaya, ma enja tenjo punje skundne, wacho ni achiedh nade maduong' ma giyudo en nok mag kombe gi klese. Owacho ni gibiro gi yo mondo ginywando jopuonjre mantiere klese 2 mondo bed ka ng'iyore, mondo chenro mar chwalo somo obed maonge gi ng'ikruok. We have done our best to ensure that learning is going on very well through a system called Face Me. You will find that we share 2 teachers teach learners using one class. That is, the other learners are facing the other side, other learners are facing the other side. And at the end of the day, we achieve what we have come here for. School machielo mong'ere kaka Natirira ECDE en achiel kuom skunde maonge kod kombe e sub-county ne, kaluwore ni nyithindo masomo kae hikgi pod nitiere piny, kendo ok ginyal bedo oko e chieng'. Jal moro nochiwo jot mare mondo puonje jopuonjre odiochieng', ka otieno otiyo gi odni kaka kar nindo. Room ni opog nyadiriyo, ka room machielo itiyo godo kaka pong' mar rego mogo. Center ni nitiere gi jopuonjre 22 ka ipuonjogi gi japuonj mane weyo skul e klas 10. Jen Kitilit, ma en coordinator mar somo e county ne, wacho ne gi jathoro yuda achiedh nade makoni kod kocha, kendo chuno gi mar ndiko jopuonje maonge kod tiegruok. Coordinator no medo ni nok mag kombe osebedo ka thiro kaka nyithindo ndiko e kinde ma jopuonjre jathoro ndiko e bembege. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Apisas mag obila mawuok e stesend obila ma Sega noyudore kama tek odiochieng' manyoro bang' jopiny mane nigi ichwang' mager monjo stesend obila no ka gidwaro mondo mi odargi kaluwore gi medruok mag rochruok mag arita kwe e gwengego. E kindego jopiny ne twak gi tend arita kwe makoni e chiro ma Sega mana bang' ndalo machuok ka ng'ato achiel nochwad monegi gi magene e gwengego gi jonjore mapod ok oyangi. Jopiny go koro oseo obila makono kuom nindo e tich kata yule e tich ka giwacho ni obila go tiyo mana tij mer kod chode. Apisas go bende omedse kuom tiyo machiegni gi jonjore ka jopiny medo ni moko kuom buche ma gichwalo ok timnegi nonro. Jopiny mane nigi ichwang' mager ok nomiyo jalup county commissioner thuolo mar duoko moko kuom penjo manowuok e kinde romono, ka jalup bura ma kono David Ochieng' nokwayo jodak ma kono mondo bed gi horuok e kinde ma chenrono dhi nyime. Varanda anaingia huku kwa jirani, anachukua jirani, analati jirani. There is something happening there. Jirani akachukua pikipiki mpaka kwa station. Jirani akaenda station, akarudi, akasema nimepata polisi moja, ananiambia ati wengine wameenda patrol. Now, hii patrol ilikuwa wapi? Ha? Patrol ilikuwa wapi? Mimi nikachukua pikipiki tena nikakimbia mpaka hapa mahali CIDs wanakuanga hapa. Hawakukuwa saa hizo na kila siku wanakuanga pale. Mimi nikachukua pikipiki nikimbia na waite wakuje wasaidie jambo. Hawakukuwa.
Saa hiyo kwa station hakuna mtu, mnyinyi mko patrol, mlikuwa patrol wapi? Tuna uchungu sana na tena tuna uchungu sana. Na tena tunasema and with the immediate effect. Au jenzi mnaona hapo nyuma, usipotoka Sega na usipotoka tutakutoa. Na kitu inaniuma sana ni Sadio. Huyu polisi hiyo pistol imebeba risasi ngapi? Ni uchungu bwana, hata vijana nyinyi hata mwanamke wa mtu anang'ara aje, usiingie huko. Ni heshima gani bwana? Ni heshima gani? Unatuonyesha nini? Wewe unatoka unaenda kwenu, lakini mimi nitakaa hapa milele na milele. Katika mazungumzo yetu tumewasikiza kabisa na tumesikia yale mko nayo. Na yale yote mmezungumza tumeiweka maanani. Kwan jopuonjre manyiri marem chopo skule kinde magineno malo nikech onge mag taulo mag ria pod ni malo kuonde dak ma yuto nitiere piny e gwenge mag Mombasa. En gino momiyo ginyaya owacho yudo duoko maricho e penj, omiyo kwayo medo chwal ne joket mwandu kaachiel kod riwruoge mopogore opogore mondo med duogo oko kendo siro jopuonjre manyiri ma jonyuolgi onge kod nyalo. Magi oyangi romo mane obagi kod riwruok midendo ni Rosemary Omwony Foundation e gweng' ma Mtongwe Likoni Mombasa, mane ochiwo sir mar taulo mag ria ne jopuonjre manyiri e alworano. Seche moko timo shopping, atere orphanage, seche moko luongo nyithindo manyiri e community kaka koro kawuono ni amiyo gi sanitary towel, seche moko bad limo mine ma onge chuogi katero negi shopping gi pesa moro matin. Kawuono na arwako nyithindo 100, gibiro around 116, lakini gitege yudo funds ariyo, at least biro tero gi for 3 months kata 2 months katin. Kwa hivyo yudo ni event aina ni atimo eiga kata diboro. Tamuombea Rosemary apate kuzidi na hii foundation yake ipanuke, azidi kusaidia watoto wetu waweze kujikimu kimaisha, kwenda shule na mambo mengineyo. Kwa sababu watoto wetu tunapowaona kama hawana sanitary towel, kwenda shule kwenye ni shida. Ndio kipatikana na hizo hali, tunaona aibu hata sisi wazazi, lakini uwezo hatuna. We have sports whereby we encourage boys and girls to keep themselves busy when they have closed their schools through sports for fitness and health wise. Kadhi nyime gavana wa Machakos Ovinya Ndeti koro kwa lam kod riwo lwedo kanyakla mar konyo tieko midhiero ma jotij kaunti no kadhe kaluwore gi ng'eto mitimo kuom osachgi. Kaluwore gi jadolo Bishop Norman Kingo manyo tayo nyasi modiochieng' ma lam mar kaunti no, nitie dwaro mar keto okenge manyalo konyo tieko mibadhi mowacho ni en achiel kuom gigo mathiro ahinya dongruok e kaunti mano Machakos. Tend kaunti no medo jiwo ni gibiro tiyo kanyachiel gi jotend din mar medo chwalo chenro makare ne jodak e kaunti no. Tax. Lord, we are passionate that, Lord, they may give the girls who apply to get just this. We are going to provide according to your gracious power. And therefore, mighty God, I speak, Lord, prosperity. I don't have anything to say. It is just that we wanted you to come and pray for our government, the county government of Machakos, for God to stand with the government. Because we know as a county, without God, we cannot make it. Yes, I am a mother of many. I have more than 6,500 workers who for sure are going through a lot at this particular moment because of the deductions that are going through their salaries. I've tried the best that I can as a governor of Machakos to make sure that I promote the ones that I can promote to cushion them. As a county, we're also looking on ways of improving our collections so that at least when they work, they can be able to get their DSS. When they get their DSS, they can also cushion their salaries. Sisi ni kutuombea Mwenyezi Mungu atufungulie milango
kwa sababu kutoka nikuje hapa kama gavana wa Machakos, watu wangu hawajawahi kukosa mshahara kila mwezi. Ni kweli mshahara tunapata sasa, lakini mshahara Jodak gwenge ma kahawa sukari bore Nairobi upo chenro mar huduma mashinani magiwacho ni biro kelo negi yot e yudo chenro mopogore opogore mag piny owacho kendo gibiro dhi nyime gi tijegi mapile maonge ng'ikruok moro amora. Ma kalure ni gisebedo ka giwuotho ndao mabor ma yudo chenro kaka ndikruok ma yudo pande, basari kod manyo oboke mopogore opogore mag piny owacho. Jodak kata kamano wacho ni nyaka koro keto kenge mag neno ni apeyni ma kuondego losi kendo jodak yudo pi maler. Kolosi kinde nyasi machako chenro no ayanga e gwenge ma kahawa sukari, MCA magwengo Kennedy Odhiambo wacho ni MCS tiyo matek maneno ni oganda yudo chenro duto e kinde mowinjore. Huduma tofauti tunaongea mambo ya basari, tunaongea mambo ya development ya ward. Pia on top of that tuko na chief ambayo pia tunapeana kitambulisho, na pia tuko na chairman ya welfare ya area hii ambayo bwana Mwaniki amenivisit hapa. Pia yeye pia ni kama yeye ndio chairman ya welfare ya Kawasukari msima, ward msima. Sasa yeye pia tumesungumuza na timu yake, mambo ya sile vitu inakuwa Kawasukari. Nafurahia sana kazi ya MCA kwa sababu kama ni basari hatusumbuki. Unaenda tu bila hata kama ujui mtu, utabidi uwe ujue mtu. Unaenda tu kama msaidi. Na kama ni maji, kwa maji sana nitaweka mkazo sana. Tulikuwa tunasumbuka sana. Tulikuwa sometimes tunapewa maji hata kama unaweza pata maji, unakuta wengine wamenunua maji kama miaka 6. Sasa hiyo kitu imetufurahisha sana. At least tunaweza shughulikiwa. Kuna haja kwenda kupanga line ama kubook appointment. Hapa iko karibu na iko sawa kabisa. Saa kwanza wa maji na stima wanafaa wakuje hapa kila saa. Watu wa serikali wanafaa wakuje hapa kupatiana huduma because si kila mtu anaweza enda. Kwanza watu wenye wako na disabilities, si kila mtu anaweza enda kwa ofisi. We have been working together. We have always been cooperating in matters concerning development. And we have seen that in terms of the water, the roads, and many others. The other area that we have also partnered with him is that in terms of the social activities and even in terms of the health. Mosenindo Johnson Nzioka manager tenjo puonj ma primary capture. Nyuki dichi manyori dala ne mantiere gwenge ma Kasolongo e kar chung bura ma Mwala County ma Machakos. Nzioka yanka kajal ma ne timu tich maler e migao mar soma inyato eketo e tim chenro manyien ma somo mar CBC. E kinde ikmar jotelo mopogore opogore kotele kod gavana Makono Wavinya Ndeti no yuago Nzioka kajal mano kelo lokruok mathoth e sekta mar somo. Wavinya yango kaka tho ma Nzioka dhi kelo fuok maduong' e sekta no ka bende osingo kunyo dag pie gweng ma Kasolongo mondo bed kaka rapar ma Nzioka. Jotend jopuonj kotene kod jagoro mongiyore migao ma somo Bello Kipsang oyago Nzioka kajal mane nigi paro ma kelo jotend skunde mag primary kanyakla e bero chenro ma somo manyien ma CBC. Nzioka ochen min ode Ruth Yengo kod nyithindo ariyo. This year and see you through this loss. May your Savior going kuweka bohol kwa hii shule. At home before God, for He is the only one who can provide for you of Director and CEO of 35. Johnson Nzioka, HSC, signed by Mr. Willie Kuria. I'll hold on to those precious moments as I remember the wonderful man you were. You loved deeply, and you showed me what it meant to live fully. Your kindness, patience, and generosity touched so many lives, and I believe it's evident even today. He was not just my dad, he was my mentor, my motivator. I want to most sincerely thank him and again for the work that he did for the Presidential Working Party in domiciling our junior school in our primary schools. But I would want to thank him even more because on the 5th of January, when everybody was worried about the transition from grade 8 to grade 9, I had an engagement with Nzioka on Sunday, 5th of January, and he gave me the assurance that, P.S., tomorrow our children will settle down well in grade 9. His untimely passing in a tragic road accident has left a void
that is deeply felt across our educational community and beyond. As we reflect on his life, we celebrate not only the man he was, but also the indelible impact he made on the countless lives through his unwavering commitment to education. If there is harmony at work, where partners work without friction, definitely the quality of education shall go beyond necessary heights. Teachers Service Commission Chairman, this gentleman brought us very close to you as TSC. And that is why we now work with a lot of harmony. If it were not for Nzioka, TSC and Kenya National Union of Teachers were enemies. He brought us to work together with you. Erokamano nyakwara mogi kombero kode chakruok nyaka giko e chenro mano mar migago magombedo kod thuolo mar ikoni kata kamano mesa ma iko weche manyien pod tiyo kendo koromo godhiambo mano saa 1 mar odhiambo kod saa 3 mar otieno ibiro bedo ka iyudo weche moko manyien ma inono idoyo kendo iluwo makare. Wakawo yo matin waduogo gi weche mag tuke koromo saa 8 mar odiochieng' adhi manyo law mar Arsenal mane mokele giko nyinga Ochieng' Emmanuel. رمضان ده حياتي رمضان ده